Kamano kupitia Ramogi TV kan Jatend piny Kenya William Ruto koro gikone nochwalo lwete kendo koro kwayo rawere ng'uono kaluwore gi tungni ma osebedo hige mokalo. Kowacho ni mano en achiel kuom yore mag jiwo kwe pacho kae. Kaka jafwambo marwa Nyakidi bende leronwa maendi otimore kinde nyasi mar 22 mar alam ne piny Kenya kama jotelo mopogore opogore nojiwe achiel mar oganda kod winjruok makare. Okinyi makawuono boma ma Nairobi, nyasi mar 22 mar alam ne piny Kenya nobagi kendo noyuor kod josiasa kaachiel kod oganda manowuok pinje mopogore opogore ka higani thor wach ne en chung kod gerruok kendo. Wendo modhial Ricky Bolden notiyo gi thuolono mar yalo kaka oganda jo Kenya nyaka koro ger manyien kod keto e timo kenge manyalo bero winjruok margi moloyo te kind jotelo kod rawere mag Gen Z. Wirani, rawere ok nyal kaw kata tigodo kaka nyithindo seche duto. The big question that I had, even as I prepared to come this morning, what is it that we're going to rebuild? Even say that we're going to rebuild a relationship, it is saying, how do we rebuild trust? That's what your Gen Z is asking. And one of the most frustrating things that could happen to a Gen Zer is that you keep treating them like a child. Paro makamano no sir kod jalup jatend piny Kithure Kindiki manowacho ni kata obedo ni nitie dwaro mar winjo rawere, gin bende nyaka giluor jogo manie telo. Chal makamano chuno jatend piny Kenya William Ruto mondo chwal lwedo mar ng'uono ne rawere. Ma kaluwore ahinya gi ng'anyo mar rawere mag Gen Z ewi paro mar chik omenda mar higa 2024 2025 manotimore dwe mar auchiel higa mokalo. Gino manomiyo rawere mamoko wito ngimagi ka mamoko nondhi molal godo. Kendo chal margi pok ong'ere nyaka sani. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, you know, we want to build the relationship that will make our country great. But perhaps as older people, we need to treat our children who are now adults a little more respectfully, listen to them, and where we go wrong, there's no harm in acknowledging that we've not treated them maybe the way they expected us. Kaluwore gi ywaruok makagi kacha mosebede kin jood bura ma piny Tanzania kod oganda jo Kenya, Ruto kwayo oganda jo Tanzania ng'uono. Motelo nema, jogo makedo ne ratich oganda moting'o Martha Karua, Boniface Mwangi kod ogai machon mar doho Willy Mutunga nolimo piny Tanzania kendo nodwok gi pachoka kama moko wachore ni nolal godo kendo nosand e lwet obila ma piny Tanzania. Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. We must use a moment like this to arrest those situations because it doesn't look tidy when brothers and neighbors are talking at each other. Ruto kata kamano omedo jiwo kwe kod achiel mar oganda wirani mano e kaka piny Kenya nyalo sudo kod yudo dongruok. Kaka yorno majiwo winjruok makare pachoka, gikone jatend piny Kenya William Ruto ocholo lwedo mar ng'uono ne rawere. Gino migeno ni biro chiwo thuolo mar winjo ywak rawere kaka nok matich. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.